Tarik 28 dwe mar abiriyo higa ka higa piny ngima hingo odiechieng' ma idwani mondo mi ji opuonjre kendo ji onge mathoth kotenore kod chandruok kata tuo mar hepatitis ma bende wanyalo wacho kata ni hepatitis B. Iyudo ni tuoni e tuo ma nyalo donjo e yore mopogore opogore to dhi moponde chuny onyalo kelo chandruoge mag chuny ma ok ong'e maber bedo kata kawuono kaka Ramogi TV e chenro mar penj laktar wariwore kod piny ngima mar ng'iyo ni hepatitis ni en ang'o monego bed ni wang'eyo, en ang'o monego bed ni watimo, to en ang'o monego bed ni waluwo mondo mi wabed kod ngima makare. Thor wachi higa ni it's time for action. En sa manyaka watimie gimoro in kaachiel kod an. Antiere kod daktari wa studio ka wabomiye thuolo mondo mi onyiswa nyinge en wuod kanye olony e weche mage kaeto twak en hepatitis mana kaka nyisi no. Iluonga ni Ruth Otieno machiegni. Daktari? Erokamano mang'eny. Anyinga Dr. Jerry Okello. Atiyo hospital miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi buore ka. To an general practitioner. Dalawa to ringa Kojwach mano kamondo. Amor mokalo mar bedo kodi e studio odiechieng' ma kawuono wariwore kod ono ke tarik 28 kata kamano pod wantiere wang' sa maber mokalo ne it's time for action.